Kwaloso kanyakla kod Okinda, ang'e nyaka to un gi right of reply kotenore kod wach mag chama. Ang'e ni wach mag chama to kwan walose ahinya, donge? Buke nyalo mana kawe. Erokamano. Mokwongo, tik tik. En ni kwawacho ni chama mantie Kenya ka onego bed gi ideology. To ideology no onego bed ni en ideology mar konyo jopiny. Ok mar konyo jodong aich moko ariyo kata adek. E buche siasa miwacho mathoth go, nitie e paro mar siasa, nitie ideology mar jotich gi jochan. Ma jo communist ochung' ne kabisa. To konde nitie ideology mar jomoko. Awinjo kiwacho pinje mag Amerika, kucha mag Britain, kiwacho kamano. Chutho chutho en ni siasa mar Amerika omak gi ideology mar jomoko gi jopesa. Koro nyiso ni jok maonge pesa nyaka tim ang'ono? Nyaka duong' wigi mondo odhi piny. Ok wadwa siasa ma kamano ei Kenya ka e. Koro ODM ok anyal wacho wachne mang'eny. Aparo ni ODM has been a movement ma ose address certain progressive things. Gima watemo wacho ni ma en ng'weket. Iringo kari tiwene ang'ono? Iwene ng'ato. Ooyo sani ODM osebedo ni en bende giriwore gi jok machando Kenya ka. Koro ng'weketa gi koro nyaka pog ne jomoko. Emomiyo kata goch ma koro wago Gachagua kaeni, to Ruto to ber ndi. En ober nade? Omiyo nyaka wapar ahinya nikech awinjo kawacho ni Gachagua nyamibadhi. To jok mosiro Ruto kucha kata jak jamibadhi. Ruto ne ok otere court ka e weche mag kwalo lowo ma jaduong' moka. Koro kik wawuondre ni koro ka Gachagua rach to koro Ruto ema ber ma koro wapamo nikech koro baba nigi Ruto. Ruto ok wacham kaka owuok jodalawa. Gima nyaka wapar kabisa ni josiasa gi gin gidwaro rundo wi jopiny. Sama ji odhi ka Ruto koni to ni koro Ruto ber ma Ruto ne ema mafuti timo nade? Jok ma oluoro Ruto wuon wuon, Waluke notwe dweche notwe higni adi? Sani en e jela. Koro jok ma joma pingo Ruto sani, mokwongo Gachagua no bok wadwar nonegi. Wadwaro ni chieng' moro kwayudo telo to wanyalo make mondo watere e court mar ratiro mondo wayud mwandu mosekwal mar jopiny. Sirikal masani mar Ruto onego bed ni rito ngima mar ng'ato ang'ata. Ka nitie jamakosa moro mosetimo mokwelo, gimake gitere e doho mondo otweye e yo mar ratiro. Mano e gima wanyalo wacho, lakini kik wabed ni koro wapako ni Ruto ber ma koro nikech Raila ni kuno. Wan gi lit mokalo nikech nitie gik mapok mapok Ruto pok otimo manowacho ni onyalo timo. Chutho chutho joma tindo miluongo ni jo youth ema go koko ahinya. Kata iwacho wach mar ng'anyo, donge nyocha wantie street wang'anyo ka e. Nyocha wang'anyo, ba bende nyocha wacho ne Raila Amolo Odinga ni awa, in iseng'anyo ahinya, we wabe watim nade? Wang'anyo. To wang'anyo nikech wabende wakedo ne ratiro, ibende ne ing'anyo, koro imiye wakedi. Koro wabe wadwa ni wago lweny no mar ang'ono? Mar adiera. To gima onego bed ni kwabiro to walero ne jopiny ni siasa mwago en siasa mar konyo jopiny. Sama an gi Odoyo Witi e studio kama e, kotimo maber to watimo nade? Wawacho otimo maber. Kotimo marach wacho ni alokri bwana. Kama e kaka en. Koro wan kaka duol mar jo Communist Party of Kenya waneno ni Kenya ok dhi maber. Kenya dhi marach kendo wach mar lando weche mag lweny tribal politics nikech awinjo iwacho ni Gachagua en tribal Ruto to ok en sama gidhi Kaluo Nyanza wuon wuon to giwacho ni wang'ni ema koro jaluo nitie ang'ono ema pogo pesa treasury ma koro joluo te onego oluw kama donge mano gigo tribal politics to ka gibiro Luya ka donge gigo tribal politics koro jotelo mag piny kik bed ni gitemo kelo lweny mar jokabila moro amora wan kwadhi wan waneno ka chutho chutho kata nitie jok moko ohero siasa wa kamano to wan wacho ni jodhier duto te kata ija Mluya kata ija Luo kata ija Kisii kidhier tidhier ichiemo ka ng'ama odhier inindo ka ng'ama odhier iiki ka ng'ama odhier to ka in gi mwandu to kata iki dong e koti nitie ok magogo moko migoyogi koro wan wabed ni wanyalo bedo ni waketo ne ratiro mar jopiny mano e wach madwaro Erokamano ahinya. Kapok okawo yo matin,